kendo jomoko lose kode mwandu mopogore opogore. To bende ing'eyo ni mat mag yweyo tielo e dhoot kata ei ot bende inyalo los kowuok e nas. Sharon Ong'awo nolimo jago moro e gwenge mag Kwale ma osebedo ka timo tijni kendo leronwa mathoth. Jomoko ong'eye kaka olemo. Jomoko bende ong'eye kaka gino ma iloso godo math mopogore opogore e kind mamoko. To bende ing'eyo ni nas bende inyalo ti godo e loso mat mag yweyo tielo e dhoot kata ei ot. E gwenge mag Kwale, warado gi wuod Luo mosebedo ka tiyo gi yuk nas e loso mat. Kwale kae atimo tich mar loso doormat kowuok e husk waste. Mago pot mag nas kosebedo harvested. Koro pot mag husk waste gin pot mag nas gi. Koro wa extract fibers from waste ni to waloso go doormat machal kamae. Omondi wacho ni dwaro mar chako loso mat mag yweyo tielo gi yuk nas en kaluwore kod tiegruok mane oyudo e mbalariany. Natimo course moro miluongo ni agroforestry and rural development to kanyo ne nitiere aspect mar waste management. Koro naneno ni kaka Mombasa koni kwayudo welo moa dala to matunda ma gihero chamo koni en mar coconut. To coconut ni ka welo medore, coconut bende mang'eny bedo harvested to wabedo gi waste bende mang'eny. Koro nang'iyo kaka anyalo kawo waste ni aloke obed gima nyalo miyowa mito ma pile pile. Mar chwalo kit tich motimo, Omondi lero kama osebedo kogole pot nas. Wan pot nas gi wakwanyo e puothe mag farmers. Kwale kae sana sana farmers gintiere gi coconut trees e puothegi. Koro ka gise harvest, farmers gi wadhi to wawuoyo kodgi. To nitiere gunde mwamiyogi. Kawamiyogi gundego to gijaso gundego. Ka gijaso gunia maduong' mar 90 kgs, wachulogi siling 100. Koro gigolo e puothgi to gikelo kae. Koro emosemiyowa tich mayot nikech ka ng'ato olwaro nasne, nitiere kaka jok moko kwanyo ga nas go gi pot nas go gidhi tiyogo kaka yien. Koro farmer cha seche ma o harvest nas ge kowasemiye gunia, oketo gi e gunia to okelonwa gi. Koro jok makwanyo gi ka ok yudgi. Ang'eyo ni dibed ni isechako penjori kaka chenro mar chako loso mat mag yweyo tielo gi yuk nas itimo. Omondi leronwa. Wan kosekwany gi mokelgi kae, nitiere kama waketo gi e kae, kasto mats gi kokelgi kapok waregogi, waketo gi e pi. Waketo gi e pi nikech mondo waduok buru chien. Nikech seche mwarego cha ochal ka pong' mogo, obedo gi buru. Koro buru cha wakete mondo waket buru gi chien. Kasto kwaseketo gi buru gi chien, waketo gi e machine. Nitiere machine ma crush gini. Koro kose crush to wadhi yudo, wayudo fiber to wayudo gi cocopeat. Kete e pi, ok wakete for such a long time. Wakete pi mana sa matin ne mondo ng'ama rego cha kik buru cha ohiny kore to bende kik cocopeat ka gite gidhi gi yamo. Wakete mana seche mwarego no to watiyo gi pipa. Waketo gi pi, pi, waketo gi e pipa, waling'o gi e pipa to wakete machine to rego chak waling'o moko e pipa. Kasto kwasetieko to wapedho gunia to wamoyo gi mana kaka ng'ato nyalo moyo cham e chieng'. Ka gisetuo koka watiyo kodgi e twang'o mats gi. Kaluwore gi dwaro mar rito alwora, Omondi wacho ni duol mochung' ne rito alwora NEMA osebedo ka tiegogi. Nwadwaro ni project wa ni kik obed ni oketho alwora. Koro nwatimo ne NEMA environmental assessment. Koro nitiere kaka jogo nopuonjowa bende mondo seche mwarego kik wahiny jirendewa gi jok modak kodwa machiegni kae. Mana kaka tich moro amora, achiedh nade bende ok nyal koso e kit tijni. Higa last year, higa mokalo, ne wantiere ndalo oro. To ndalo oro yudo ni yiendwa mag nas gi ok ginyag maber. Koro kuom nyak gi mok ginyag maber, iyudo ni husk gi nwayudo matin. Koro kwayudo matin, manyiso ni waloso mats matin to bende wa reach clients matin. Lakini wago Nyasaye erokamano nikech sani koth chwe to yiendwa mar nas ni waneno ka opichni maber. Manyiso ni ka yuto wayudo maber, wadhi yudo waste mang'eny. Nitiere ndalo moko ne wantiere gi husk gi, to husk gin highly flammable. Koro nikech ka ne pok ochiel to ng'ato nobiro mowang'o gi. Koro nowang'o husk wa mang'eny, mano duokowa chien kabisa. Mat mag yweyo tielo miloso gi pot nas, mana kaka nuts mamoko, bende biro gi rapim mopogore opogore. Omondi lero pogruok ma mats mag pot nas nitiere godo. Seche ma isetiyo kode ma client ose, maybe kikete e dukani, client osedonjo, seche mochwero tiende kae, lo dong' e matni. Koro kidwa luoke, tiolo mana pi, kasto iteng'e piny kamae, kasto ichako itiyo atiya kode. Kaka sani ndalo kothni gi chuodho, koro iyudo ni ka customer achiel odonjo, nyaka iywechi. Customer mar ariyo kodonjo nyaka iywechi. Koro matni opunguza wach mar ywecho cha, ma bende punguza wach mar tiyo gi pi mang'eny. Koro kikete kacha to customer koywe tiende, to odi bedo maler, customer bende donjo kamor. Mats gi, mats wa gi gin bei mayot. Kasto kaka mat ni en 15 by 20 size. Mat ni wause siling 1000. Wause siling 1000 nikech fiber wani en fiber mwalose go ni en resistant to rust nikech ong'e environment mar saline, mar salty region. Another thing, en strong kwa compare gi mar sisal ma nyalo dumu higni 10 ka ng'ato nyiewe. Kasto bende wakade maber motegno. Kasto bende watimo branding ka wayudo customer to odwaro ni wa brand ne, wanyalo timo ne branding e mat. Odiochieng' achiel wanyalo loso mats ariyo nikech mat achiel nyalo kawo odiochieng' achiel depending on size. Koro sizes gidhi from nitiere 15 by 12, nitiere 24 by 48, nitiere 60 by 24, gin different sizes. Kasto iyudo ni seche moko bende customer nyalo nyisi ni en odwaro size ma kama. Koro mano ema nyalo miyowa watwang'o gini gimoro one day mat, lakini ka gin mathiso thiso to ginyalo twang'o ariyo kata adek. E kinde manitiere lokruok mar kor lwasi, oganda imedo kwa mondo ti gi yugi mantiere alwora maggi ma inyalo los godo mwandu mondo duok piny lil mar alwora. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.